hapana, waket gini mondo obed kwe obedie. To emomiyo kata kane pok otimo otieko kane pok yiero pok notim, nwabedo gi loso mwaloso loso makende mane ineno kata mana e television kane waloso loso makende mondo wahakikisha ni kwe mondo obedi Kenya duong' malo wan. Ne wan mana tie to kendo nwasebedo kwaloso emomiyo ne kwe nobedo ma kata koko moro amora mane otimore nok otimore. Koro sani kama nyo otimore sani ok wanyal ling' ni nikech ne wawacho to ne kwe nobete. Koro sani koro koko timore, koro ok wanyal loso. Nyaka wawuog mana oko mondo nyaka wapar ne jotendwa ni kwe en gima muhimu, kwe en lazima e ngima mar dhano. To nikech ka ok wanyal keto kwe, to wan kaka joma ochung' katikati, wan ok wakawo side mar Azimio, ok wakawo side mar Kenya Kwanza. Wan joma tiyo tij Nyasaye, wan wadwaro mana kwe ne jopiny. To kaka iwinjo ka koro Kisumu bende koro lietni, ok wanyal ling' to nikech ji mang'eny mabiro hinyore, gik moko mang'eny mabiro kethore, nyaka walosi, nyaka wakaw mana thuolo mwabed piny mwalosi. Wan gi mipango, wan kata wan kod paro ni nyaka wabed piny kaka